partners. America osebedo ka konyowa. Last year nene gimiwa 19 billion. But king'iyo bende ntiere pinje kaka China, ntiere timbe mantiere Europe, makawa ntiere kod gimodiwa matek. Onego bed ni ji osebedo reach out to other development partners. Koro ywak mara kata kwayo mara kata geno mara ni sani governors osebedo kod kaput moro matin mondo ging'iye kod alternatives means mondo majogwa nyalo bedo ka pod yudo yedhe, ka pod wamedo bedo kod nede, ka wamedo goyo yath mageng'o tuoche mag kaka mag malaria. So koro mane paro kaka aparo ni within the counties onego bed ni jogo bet piny mondo miwa the way forward. Billion, gimomiyo wan ka en ni nise yudo thuolo mar makori gi USAID. Iwacho ni nisiro chenro mamoko, but yudo riwruok machalo kaka mar piny Amerika ma ubimu riwrugo. Ere yot mabedo ma koponi mar piny Amerika ni okobedo gi yot